manyien mar Adimba en an jalendo mari Alex Mapangala. Mokwongo wachako gi weche mag pur mabende wabiro bedo kwatudore gi MC Omari Nash mabende en lipota marwa ka en e gwenge mag Siaya mabende biro bedo katudore gi jopur mag nyim mondo mi gikonwa kaka weche mag nyim chalo e gwengego. Erokamano ahinya Alex Mapangala, awinji makare ka an e gwenge mag Onagi kendo adwa wuoyo gi jopur kaendi nikech kaka ung'eyo pur mar nyim osedok chien ahinya kata malo mang'eny. Omiyo wan gi jopur kaendi wadwa winjo ywakgi to gi kaka wanyalo konyogi mondo wachier pur mar nyim. Ka batha kaendi an gi japur. Baba iluongi ni ng'awa? Iluonga Profesa Matanya Kolongisai to the table aurore kendo boro ngelanje. Ana japur. To magi nyithindi koso? Ma jaoda gi nyathina. Ya. Gimosekonya ni pur. An apuro gik moko ariyo. Ya. Apuro nyim to gi kal. Kendo gima dhodhina kabisa maber kabisa gi sani en kal. Kal gi madho nyuka. To gik ma koro sani hinya ahinya ka sirikal madakwa sirikal mondo okonya. Gigi kapuro kama pure makonya. Eno ka nyathini an go ka gi min gi ok wan e ngima maber ahinya dala. Omiyo akwayo sirikal. Sani nyim ochiek. Nema ka nyim ochiek. Anya neno nyime kaka ochiek. Ya. Hapa ni japicha nyagolo maber kaka nyime ochiek. Ya nyim ochiek. Ya. To kama tere nyime gi onge. Omiyo akwa sirikal mondo konya. Nyima kethore. Iwinja? Nyima kethore. Magi gima nyithindo gi be chamo. Mana kamano nyakora mogi adok e studio endo hapa ni winjo maler kaka japur marwa owacho iluonge ni Profesa Mata owacho ni nyime kethore. Erokamano Alex Mapangala. Gwenge mag Kabuoch. Awuok kachiel kendo achomo gwenge mag Chula, adhi e Chula Ringiti mabende wabiro bedo kwatudore gi ripota marwa MC Omari Nash mabende ni e Chula kuro endo mabiro nyisowa chal mar weche kowuok e Chula. MC Omari Nash ageno ni winja maler kendo wanyalo tudore achiel kachiel kowuok e studio. Erokamano ahinya Alex Mapangala, winji makare kendo ka sani endi to an e Chula kendo apani king'iyo ng'eya kaendi inyalo neno jok mopogore momako beach makaendi. E batha kaendi an gi beach leader makaendi odhi konowa nyinge, gik magineno to gi kuonde ma sirikal nyalo donjore mondo wachak wajiw dho nambwa malolwe kaendi. Kokamano wadhi dhi achiel kachiel e nyinge. Jatelo wacho ni iluonge ni ng'awa? An giluonga ni Ogena kendo an kaka Ogena an e beach leader ma Chula kaendi. In e beach leader maka? An beach leader ma Chula ka. Asebedo beach leader ka sani koro mwaka na marumo ni mwaka ma 20. Sida ma wan ge dho nam ka wasebedo ka wan gi chandruok. To an kaka beach leader an ema jonam ywakna na ling to chandruok nitie. Kamano. Sani gima nyaka ibed king'eyo ni un jolendo nyaka ujiwnwa wachni. Nikech namwa kae mabende rech mwayudo gikonyo nyaka pinje maoko. Mbuta mwayudo ka mondo gikonyo pinje maoko. Rech mwayudo ka konyo pinje maoko. Sida ma wan go sani ni Chula ok en ka Chula machon. Takawiri oriw gi Ringiti to oriw gi Remba. Omiyo sani chundwa ni duong' ok en ka Chula machon. Sani chundwa ni duong' ok en ka Chula machon. Omiyo mine ywak ka nomena kethore. Wan gi meli achiel kende. To meli achiel manukelwa kane kodhi loka to duogo bang' wige ariyo. Bang' wige ariyo omena kethore, rech bende walewogo ka. Omiyo chundwa ni duong' awadwa ni mondo wabed gi menda adi? Awadwa meli achiel mondo wabed gi menda adi? To menda ariyo kwabedo go to namwa ni biro riere tin. Nikech sani koro chundwa ni duong'. Opogore gi machon ne chon wapogore. Omiyo an kaka beach leader ma Ogena awacho ni mondo kaber sirikal okonywa mondo tij nam oting' malo. Tij nam owedok piny. Wan mane kaka nyalo wacho kaka an beach leader ma ka nikech ok adwa na wach weche mang'eny. Erokamano ahinya Mana kamano nyakwana mogi mano beach leader ma Chula makaendi kendo hapa ni winjo kaka uwoyo. Back to studio Alex Mapangala, jalendo mari en reporter mari en MC Omari Nash. Erokamano ahinya MC Omari Nash kani gwenge mag Siaya ikonowa kaka jopur mnene kono jopur mag nyim nyakora moge jwang' kaka iwinjo gin gi ywak gi. Koro wawuok kachiel e pur mag nyim wadonjo e pur mag niang' kuma bende wabiro bedo kwatudore gi ripota marwa kani e gwenge mag Kabuoch MC Owedhi Nyarombo mabende biro biro konowa kaka pur mar niang' chalo kaka bende chal mar kor lwasi bende chocho pur mar niang'. Nyakora moge jwang' wabiro bedo kwatudore kode e nyiri machuok mabiro godo.
Erokamano jalendo marwa Alex Mapangala. Report mayudo e log tich mara kaluwore gi weche mawuok e Ndhiwa en ni koth machwe masani ma kidhuku oketo lwasi ma Ndhiwa ok ni kare e yore mag dongruok kata ma kor gweng' gi pur manyasani kaluwore gi kaka jogweng'ni odak. Wach mawuok sani ne jowa ma Kabuoch wacho ni kaluwore gi koth ma kidhuku Kabuoywa ka ng'ich maonge gimoro amora minyalo tim sani, kendo jo Kabuoch wacho ni Kabuogi ng'ich maonge gimoro amora ma sani nyalo timore. Ma gikwayo sirikal ni ka nyalo donjore kata ongede manyasani mag duve mondo mi ong'i kaka konyo Kabuoch. To kendo gima gisirogo ma sirikal giwacho ni oyuorgie en ni mondo golnegi kafiu oko mondo chwo oduogi ot kaka ne duogo chon. Jogi donjo e ot chon omiyo miere onge kwe. Dala ka dala nitiere birth rate man malo kendo icho kuot matamre gi nono. Mane gima jogi ywago kendo ok anyal weyo ma ok awacho. Ne jalendo marwa Alex Mapangala. Erokamano ahinya lipota marwa mawuok e kor gwenge mag Ndhiwa, MC Owiti Nyarombo kuom lipot ma bende miyowa kanyo ero kaluwore gi pur mar niang' kod chal mar kor lwasi e gwenge. Nyakoromoge Jwang' mago weche mawuok e chulago bende matieko weche mane wan godo e lak sechegi e yono mar adimba. An jalendo mari Alex Mapangala.